Nitiere jok magolo mondo e pinje maoko kae to bende gidwaro mondo gikele pacho ka. Be paro ni nitiere okenge mosekaw makare manyalo yiene gikelo mwandu e yo mayot. Iyudo ka samoro nitie kinde mane jo ohala ywak ni nengo mar kelo mwandu samoro dhi malo machiegni chopo kata gi nengo mar mwandu. Chal nade? Rokamana inya Lydia, ingeni kwawuoye weche mag kelo mwandu e Kenya ka. Nitiere gik moko ariyo magore ka. Piny watemo mondo mi wach ni wadwa mondo mi wabed gi wa promote local local products magwa. Koro idhi yudo ka government odhi oketo taxation mamalo kuom gik moko ma e pinje mamoko mondo mi odonje Kenya ka. Koro iyudo ka ng'ama golo gimoro e pinje maoko kokelo kae gino in most cases idwa ni mondo gino bed most expensive ma ng'ama ng'iewe ok nyal ng'iewe. And ingeni magi ne timore atima and magi nyalo timore on selected products. For example, wan gi our sugar industry. To sugar industry wacho ni of course waneno ka nitiere a lot of imports. Ineno gi joma koro donjo omo gik moko sukeche loka ma bro compete against sukeche wa mawambe wan go ka. But you see, gima miyo jogi nyaka bed allowed mondo gi import en nikech wan gi deficit. What that means any production marwa, especially kaka item kaka sukari, ok wanyal meet the target mar market dwaro mar market. Therefore, gini prompt government mondo mi otim ang'owa oyiene jomoko mondo import. But at the same time, these people my import the same government levy taxes makang'anyo kelo gika to okonyal uso. So basically what we are saying, in as much as no adwaro gimiluongo ni balance of payment, that is the balance money exports to balance money import, that is balance magik mikelo vis-a-vis gik mwatero ne jomoko, gik mwa uso ne jomoko. Koro ibedo ka most trade policies bro dwaro ni wa promote so much of gik mwa uso ne ji oko, mwaluongo ni exports, than gik mwa kelo e pinywa ka. Koro ka ma pok otimore and wan gi gik ma sometimes nyaka ware live gik ma, for example, geche matiyo e Kenya ka, mwatiyogo. Ibiro ka nitiere certain policies, nitiere chike moko moketi ma chike gi kaka okra example mar gari, jok ma timo importation mar gari ka. The moment mokelo gari ni kae, ok inyal ng'iewo gari nikech the excess duty kende mikete gari ni, ibudo ni geche, for example, Probox kata na Vets kata na matindo biro matindo tindo, iyudo ka gari dhi for almost 1.7 million, 1.5 million. So iwanda ni gari ni iyudo ka seche moko ng'amo import ni to import gi an equivalent of 400,000 Kenya shillings. Koro kobiro kae iyudo ka tax mokete wi gini duong' ma then gini ok nyal ng'iewre. Koro jok ma timo imports osebedo gi shida go sana. So my point is ni in as much as no push mondo we reduce as much imports, onego be no build our local industry so that we do not that. We do not import much of the things. But as the moment samonge kod gini nyaka, because at the market demands, market dwaro gi ma because waonge kodgi, onego los thuolo ma jok makelo mwandu ka oko gi kata ka government dwaro tax gichame matin to giwene jo ohala bo chiem. Kamano ahinya Panyang, nwaduogiri kendo mar sumo rieko. Nwapenjo gi